Yes, asante sana. Banka lo mar paro mar chik. Mar omenda magana 223. Yes. Azimio wacho ne gidwa dhi edo samoro gidhi chiwo yo ma winjo bed ni jopiny luwo chieng' tich ariyo. Dipeni Azimio thotho pi banka lo gini. Onge gima nyien manyalo wuok e weche ma giwacho sani. Erokamano George. Ada wuoyo kodi tada ng'isi duon jopiny. Last week in Chandala aneno ka ji opuro maber kabisa kendo ganda puro. Inano team mar Azimio ni. Team ni en team mosenyumore pi. Oonge tiende to oonge wiye. Ochalo gari ma kadhi mbele to driver koro jineno ka oseol. Chik manokal my financial bill ni. Chik ni nen chik maber. King'iyo adwa dok chien. Yina adwa dok chien kichawuo Uganda Ramogi ni TV ma Uganda luo tele. Wacha gimiro wacho no Ojuka. Chik king'iyo chien Uhuru Kenyatta nokawo piny ka en ko ochulo suru. I mean gowi ken 18 bob out of 100 shillings. Okawo siling 18 kuom siling 100 chulo gowi. Omiyo Ruto kokawo piny kochulo gowi siling 70 kuom 100. Tin nyaka nol gowi. Koro kiyolo gowi mondo piny odok e wang'e mitine japiny nyaka piny redre. Piny koridore to biro bedo na fumbele. To bedo ni piny tek manina diere. Lakini nyaka nok chik ni kal. Back to your point. Azimio, team mar Azimio, gitemo keto ni giwacho chuny japiny, kata gikelo ne japiny. Ipano giwacho chuny japiny. Ema watemo wacho gitemo keto. Wacho ni gitemo wacho piny. Iparo ni giwacho chuny japiny. Ing'eni ya George but ine undhwe mara mugajwang' tiyogo. Kumuyo go ganda ne. Iwuoyi ma wiyo timo jere. Nyaka wabed jok ma wacho adieri ni oganda wa. Adieri ni timbewa as leaders onego chalre gik ma edhowa ne jowa. Kupo ni chik ni okalo to wagolo jowa ni wadhi kamkunji to samoro wacho ni mondo odhi ang'ani. How is it going to benefit our people? Okonyal konyowa. Tiende ni group ni en group makata MPs mirane parliament ka onge gima dhi mbele ka onge. Magi mosenyumore pi. Okay. Anyalo kwayo katieko ne oganda wa plus leaders ma eluo kaluo sani watigi serikali. Okay. Yes.